Oi morenyi kwa mugiro kama na nyakum ketera mugi TV ka une wang sai chindo moro mar duol kamo kelo nweche mosebedo ka timore pacho ka kaso kidieny mar ariyo wadhi go mbaka gi wendo modhi Almen Professor Tom Ojienda. Tom Ojienda en senator ma Kisumu. Weche osebedo mang'eny pap mar siasa ka ntiere kaka nyicha gin gi winjruok gi kind UDA gi ODM wabro winjo ni paro no chalo nade mbaka ma Kisumu wabro goyo bang' dakika matin. Wairunjo pachi 2-3-6-0 kaka inyalo yudo wa. Antire kaendi gi jaloko maro Elizabeth Otieno Nyarugenya mano mwalimu teacher an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija tai anyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. We will have a strike notice in May, actually on 9th of May, if these matters are not resolved. KMPDU omiyo sirikal nyaka dwe mar 5 mar chopo dwach lakteche mar chulo gope mag okumba ma lakteche tiyogo kod weche osara. It would be feasible for us to start kidney transplants. Bang' sirikal lando chwalo osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga e rang'iny mar level 6, ber mage manitie. Jokanyo e sekta mar lupo manyo riekni mag reso ohand omena kokalo e masinde mag tuoyo omena. Ero kamano chaka ni weche manyien ni migao mar thieth koro yuago rem mar omenda maromo bilion 254 e budget mar omenda mabiro. Kane gichopo e nyim komiti mar Senate kotelnegi kod jatend migao mar thieth Debra Baraza, apisas go ywak ni kata obedo ni ne gikwayo siling bilion 426, ochiwnegi mana bilion 176 kende. Kaka jafwambo marwa Simfros Okinda leronwa, apisas go matayo sekta mar thieth dhogi ne omoko mane ok ginyal kata lero malongo kaka ne gitiyo gi omenda mar omenda mokalo. Tieko achiedh nade mokwako sekta mar thieth e pachoka koro nenore ni pod ok birumo e thuolo mabiro machiegni. Jotelo e migao mar thieth kotelnegi kod jatend migao mar thieth Debra Barasa ne ochopo e nyim komiti mar Senate mar duoko penjo ewi kaka gichano tiyo gi omenda moketnegi e budget mar omenda mabiro. Senators nodwaro ng'eyo gimomiyo kata bed ni migao no omednegi budget kod 98% kowuok e omenda manochiwnegi e omenda mokalo pod gi ywak. You're showing that you need so much money. Your statement is what is really getting me all worked up. Because you're saying you actually needed 426 billion, but you have only been allocated 172 billion. Wachman deko lakteche mag UHC e bosrikane mag gwenge nobedo maliet ka senators onyiso migao no mondo many shillings bilion 3.5 modong mondo gindik lakteche go duto e yo mongirore. You decide to deal with the issue of the medical practitioners at the county, and you're still not dealing with the issue of the UHC. Where is the budget for UHC workers? There's a proposal to recruit additional 20,000 workers. Our concern as this committee is the details of the health workers that are being recruited, whether, one, the UHC staff that have been working on contract are part of those staff who are going to be recruited on P&P. We want to understand. The cost of translating UHC staff to permanent and pensionable terms amounts to 7.7 billion Kenya shillings annually. The budget available at National Government Ministry of Health, that State Department for Medical Services, is 4.2 billion, sufficient to pay all health staff at the current contract rates, leaving a financing gap of 3.5 billion. Apisas mag migao mar thieth go bende dhogino moko e kinde mano nyisgi mondo gichiw ler ewi kaka ne gitiyo kod omenda moko e omenda mokalo. Here are the number of heart surgeries that have been performed. The target for 2024-2025 is 691, and for quarter 2, the target is 172. It seems that in your ministry, both MTRH and KNH, whatever that was the target is what is reported as having achieved. And we were wondering, under normal statistics, there's supposed to be some normal distribution. How comes? They don't even exceed, even by one. They meet exactly the number. Senators bende ogwenyore paro kod apisas mag thieth gi e wi chopo kare singo ma jatend piny osebedo ka chiwo ne jo-Kenya e kinde limbe mag gwenge mopogore. So can you address this issue of the presidential directives? You know, if they are not in your budget, and this is tied also to the query that the chairman has asked
about devolved functions, which you are now clawing back on devolution by carrying them out. The ones in the list that you are telling us they are presidential directive, might be they are not presidential directive, but under the guise of presidential directive, you have actually put those projects there and actually leave the presidential directive out of the budget. Gire mar bilion 254 e migao mar thieth e budget mar ikomenda mabiro nyiso ne jokanyo e sekta no pod biro medo rito mondo dwaro mag ochop kare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Riwruok mar lakteche mar KMPDU omiyo piny owacho nyaka tarik 9 dwe mar abich mondo mi gichop dwaro gi ariyo mar chulo gope mag okumba mar thieth mar lakteche kaachiel gi chope winjruok e wi omenda ma ibiro chul lakteche ma jopuonjre kata interns ma winjo chak tich dwe mar 7 higa montiereni. Kaka Judith Omondi leronwa, riwruok machielo mar clinical officers bende ne obago ng'anyo ka ywak ne od bura mar Senate kuom dagi winjo ywakgi. En ng'anyo ma ochakore okinyi, yare kar thieth maduong' ma Kenyatta, nyaka e log tich mar SHA, log tich mar migao mar thieth kendo duogo rumo e od bura ma pacho ka. Riwruok mar lakteche mar KMPDU ng'ure wi weche ariyo madongo, ma okwongo en gope mar okumba mar thieth mag SHA, ma ok osebed ka ichulo ne lakteche kata bed ni ng'adogi, ka bende gidwaro mondo mi piny owacho oyango omenda ma ichano chul lakteche mag interns ma winjo chak tich dwe mar 7 higani. We have noticed a new trend where the new cohort, that is you, appear to be maybe less aggressive or maybe less ready to be on the street. And there's a thought to reduce your wages back to 70,000 was for last year. This year, they probably reduce it to 40,000. We have doctors detained in Kenyatta hospitals because they can't pay their medical bills. We have a doctor in ICU at KNH. We have a doctor whose body has been detained in the same hospitals. Over 30 counties have not remitted the remittance as Social Aid Authority. Many ministries up to today have not remitted the same. Poni okoket dwaro ariyo gi team, telo mar KMPDU kokalo kuom jagoro maduong' Dr. Davji Atela osingo chiwo ndalo 14 mar dhi e ng'anyo kochopo tarik 9 dwe mar 5 higani. The time to stand up for the profession is now. We will have a strike notice in May, actually on 9th of May, if these matters are not resolved, because we'll be having our annual delegate conference. So it's upon the government to resolve these matters. Otherwise, there'll be total withdrawal of services by doctors across the entire country. Komachielo bende ng'anyo mar jochiw thieth mane ondiki orak mar Universal Health Coverage ne okelo kanyakla jotelo mag Kenya Union of Clinical Officers makoni gi ol kendo nyaka ndik gi yo maongirore eka ginidogi e tich. Nyaka kawuono sirikal pod oumo e piny ni jowagi eki ok ginyal miyogi contract mongirore miluongo ni UHC. I mean permanent and pensionable terms. Petition wakelo tarik 4 dwe mar 3 higani. To ma en kuom petitions mang'eny wasebedo kwakelo. Kendo wang'iso kata na jowa ma jo-AC ma pod odong' ka nie tich ni mondo giwuog oko, giwe tijgo eko, gibi e street, mondo wadhaw wagore wach mar UHC nyaka chieng' moro sirikal absorb gi e permanent and pensionable terms. Jochiw thieth gi mane ondiki e kinde midhiero mag coronavirus osebedo ka tiyo gi osara magikoni tin. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadong'ane weche mag thieth ni kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga geto neno lokruok mar ariyo ka okale okang' ma nyocha sirikal okawo mar lando ni koro idhi chwale malo e rang'iny mar level 6. Tendo stand no mane oloso gi Ramogi TV wacho ni resruok dhi bedo ni mar sirikal mamalo koro dhi bedo ka chiwo sir achiel kachiel. Jopiny bende ochiwo pachgi e wi ber ma gigeno yudo kanyo. Jafwambo marwa David Abonyo miyo ler mar wachni. Bang' sirikal chwalo osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital nyaka e rang'iny mar level 6, mamiyo koro idhi taiga ka bad migao, osiptalno koro igeno mar bedo gi lokruok e chenro mage ni mar obiro yudo sir kowuok e piny owacho mamalo. With the specialized, personnel, with experts, it would be feasible for us to start kidney transplants. Similarly, when we also look at the issues of sickle cell disease, with the possibility of attracting, specialists, and attracting support and funding, we will also be in a position actually to conduct bone marrow transplants. Going into the future, even heart transplants, even liver transplants. Bende jatelo no oyango kwan mag jotije
magigeno bedogo e osiptandno bang' okang' makamano. We have currently about 1,000 staff. In the next 3 years, we should be having staff levels of about 2,000 to 2,500. And therefore now, being elevated, I think the national government will take this responsibility. Sirikand kaunti ma Kisumu to oyango fuong'ruok ma gidhi yudo bang' kar thiedhno idho ngas. When this 1.2 billion load is taken away from us, that means then we can reinvest in the people of Kisumu in terms of the level 4 facilities, in terms of Kisumu County Referral Hospital, and in terms of the primary healthcare facilities. Now, this conferment will then mean that it will be the responsibility of the national government to move with speed and complete the cancer center that we've been setting up for quite some time now. And of course, back it up with the requisite equipment together with personnel. Moko kuom jopiny bende onyiso mor margi ka giwacho ni okang' makamano biro konyo duoko chien midhiero ma gisebedo ka gikaloe kendo yudo thieth ma owinjore. Wan wamor gi gimotimre ni Russia koketwa e rang'iny mamalo makoro tuoche manyocha wadhi manyo oko, wanyalo dhi Kenyatta, wanyalo dhi Eldoret, koro wanyalo tiyo gi fare matin. Iyudo ka ambulance gole Kisumu nyaka Eldoret pok ichulo thieth moro amora, ta 70,000 isechulo ambulance. Samoro ok en sure ni ng'ano yudo thieth mowinjore. Gi en sure ni dakteche nitie osiptal kendo yedhe bende oketi. Maka ok ni ka jatuo osedhi osiptal with a problem ka osebedo referred to kendo ichak ikete mondo odhi onyiew yien e osiptende kata e chemistry maoko. David Abonyo, Ramogi TV. Kingi mar piny Netherlands William Alexander kod min ode Queen Maxima ochako limbe margi mar ndalo adek e pacho kaendi. Twak mare kod jofuambo e kar jot maduong' mar jatend piny Kenya Buore Nairobi ka King Alexander nojiwo sirikal mondo miluor ratiro mag jopiny kaachiel gi winjo ywakgi. Kaka jofwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, weche mag Kingi Alexander biro e kinde ma sirikal oseyudore kama tek e wi lal mag rowere makwedo sirikal e mbui. Limbe mar ndalo adek mar Kingi mar piny Netherlands William Alexander kod min ode Queen Maxima nyalo kelo mor e chuny jopiny kod rowere mag Gen Z mosebedo ka sayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rocho ratiro maggi. E kar jot maduong' mar jatend piny e Buore Nairobi State House, Kingi Alexander ojiwo piny owacho ma jatend piny William Ruto mondo miluor ratiro mag jopiny kaachiel kod winjo ywakgi. Weche mag Kingi Alexander biro dweche buora bang' piny owacho mar Kenya Kwanza yudore e tago maliet kaluwore kod lal mag rowere mane kwedo sirikal e mbui dwe mar 12 higa mokalo. We believe in the future of Kenya, a future that will be determined by the Kenyan people. With a population whose average age is 20, your country is fortunate that it can rely on the ideas and energies of millions of young citizens. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. Motelo ne limbe mare e pacho kae, piny owacho mar Netherlands ne oyango yudo ute machuok mohewo 300 mowuok e pacho kae mane ojiwo Kingi Alexander mondo kik yie kwayo mar limo piny Kenya ewi mano mane giwacho ni en rocho ratiro mag jopiny kod tend William Ruto. This visit provides an invaluable opportunity to strengthen existing collaborations, explore new frontiers, and accelerate mutual investment for shared prosperity. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability. We're grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas. Kata kamano, William Ruto kod Kingi Alexander opako tudruok e kind Nairobi kod Amsterdam e weche mag pur, arita kwe, limbe kaachiel kod ohala. Piny Kenya kod Netherlands bende ochuoko gi ogirimiti 3 mar nyayo sekta mar pur kod ohala. We have signed a letter of intent that marks a significant step in addressing critical water infrastructure needs in Kenya. This includes an investment for the development phase of the Naivasha Special Economic Zone water supply and sanitation project. Our diplomatic ties go back more than 60 years. And Kenya's extraordinary development over those decades has been highly impressive.
Kingi Alexander kod min ode Queen Maxima bende dhi romo kod rowere ma pacho kae ewi nyayo telo makare kaachiel kod ogai mar doho Martha Koome kapok giwuok pacho kae chieng' tich ang'wen jumani. E limbe mare mar ndalo adek pacho kae, kingi mar piny Netherlands Willem Alexander okwayo piny owacho mondo miluor ratiro mag jopiny kaachiel kod neno ni ratiro mag jopiny omiluor. Mabiro bang' rowere maromo 300 ndikonde ote mar kwaye mondo kik obi e pacho kae kaluwore kod mano mane giwacho ni en rocho ratiro margi kod piny owacho. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Riwruoge ma ok mag piny owacho dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto kod jatend duond bura mar ODM Raila Odinga oneni winjruok mane gikete kokgi okete tim kaka ne gisingo ne jo Kenya. Riwruoge go lando sir margi ne winjruok no kendo yango ni gidhi nyime gi lalruok gi jowetegi mamoko e gwenge ma pacho kae ndi mar jiwo jo Kenya mondo wuoth e twech achiel. Lwedo winjruok mani kinda migosi Raila Odinga to gi William Ruto. To kata doko ni wari weludo kamano ntiere weche ma wabiro sondogi mondo mi waneno ketie tim ni agenda 10 manyocha ne giketie kok gigi ok gidhi bedo wacha to wadhi neno ni gin weche moketie tim kochakore gi report mar NADCO kochakore gi weche mag ndicho pacho kae weche mag historical injustice. It is also the responsibility of Kenyans and their duty, particularly those who voted for the leaders of their preference, to take responsibility for the choices they voluntarily made. There was no betrayal because Mr. Raila Baba did his best because he's been there. Actually, he's been fighting for almost 7 times for presidency, but Kenyans have not taken the opportunity to give him that right to lead this country. So for him to join Mr. Ruto, our president, actually is the right thing to do. Giko ne jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro nowuok oko mar chiwo ler ni ok ong'eyo gimomiyo nomaye telo kaka jakom komiti od bura mar omenda. Bende onge lal moro amora manolosi kwede ewi lokruok mar lemono makamanindo. Nomedo ni noloso mogik gi jatend piny William Ruto dwe mar 10 higa mar 2024 kendo tok luokruok mar telo ne komiti mar omenda oyudo thuolo mar somo pare okang' manowinjore. You asked me a very difficult question on why I was repressed. I also don't know. And I am saying it in good faith. I didn't come here to accuse anyone today, or I only came to set the record straight. No one in the leadership of our coalition, from whichever position, has ever called me in regards to the position, in regards to what I need to do better, in regards to what I need to change, in regards to things that needed to be done in a different manner. Gavana Masiaya James Orengo chiwo milome mar ndala 10 ne kambi mar Lake Agro Limited mondo mi olalre gi jopiny ewi kaka itieko ywaruok mosebedo kuom kinde malach ewi kaka itayo thidhia mayala. Orengo kwedo okang' mar piny owacho chiwo kar thidhiano ne jakan mwandu mowuok e piny maoko kuom higni 66. Kowacho ni chik oketo ayanga ni ka ng'ata imiyo ratiro mar tiyo e puoth oganda jopiny to nyaka gikaw pach jopiny motelo ne okang' makamano. Orengo koni jakan mwandu no nyaka koro tim romo gi jopiny kanyakla gi tend county ma Siaya mondo mi gibedie winjruok ma ka ok kamano to gibi yien golo niang' kawuok e mar thidhiano. Ndalo 10 adwa ni warom koko biro nikech nokoket ka eni niang' igolo ka nikech itero piny mamoro kotamore to abende niang' mawuok Siaya ok nyal dhi kaunti mamoro. E agreement manomiye ni be nowachne dikes gi kanal gi yore ma pi kale en nyaka maintain to ok maintain no konyre go to ni mondo pi kik ywa mwandu jopiny
gi mwandu mag jopiny. Mano be pok otimo. Bas wadhi yumoro machuoko udugo bang' daka matin taneno kuseoro ote mar 3-6-0 kaendi makamu wacho ni Trevor Mos na mujumbe oron MP ma Kisumu Central mane gavana ma Kisumu County 2027 to ine MP ma Nyakach 2027 erokamano ahinya mano makamu na Mogi TV nenore maler wan kod kuyo mar tho mar Mary Nyayalo Eric Oboko. Erokamano watimo mos ahinya. Trevor TV waneni maber mano Ramogi TV aneni makare sana kan Rapogi Kanyamkago kaendi ma Otis Tenga Oganyo mar Rapogi. Erokamano ahinya. Udugo bang' daka matin kik idhi mabor ahinya. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo mag goyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakeloni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 072-638-833. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyaka ibed king'eyo ni ng'ama yiero ga ng'ato mondo obed ng'ama miyo en mana Nyasachwa. To kata kamano en onyalo loko ni gimoro amora. Ng'ini kana biro medo bet kodi kae to endo kibedo ng'ama duong'. Ushi no ken min prince kata matin. Endo koyo nyathi matin maonge kitho kende. Halina kwa iwe timri kamae. Ine mitimo gigite koro analo nyakwara bana nikech in. Koro en ang'o midona wich ko wakuomi. Dawe Halin. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra. Tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wadonjane weche mag ohala kaendi riwruok mar Lake Victoria Fisheries Organization dhi nyime kod chenro mar keto kuonde tuoyo omena matiyo kod teko chieng' kata sola e dho wath Masori e kaunti ma Migori mondo konye duoko piny lal ma johand omena osebedo kayudo. Jafwambo marwa George Juma miyo ler mar wachni. Lupo mar omena nam Lolwe kelo nweng'o ne oganda mathoth e piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Lipot mogol kurogno mar Lake Victoria Fisheries Organization ne malo omena metric tons 900 imake nam Lolwe kawuok e pinyno ma Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Kata bed ni omena mathoth oseber ka imake nam Lolwe, lipot yango ni atamalo maduong' mag omena koro lal nono, kamoko bende wito nikech ok oritgi makare, kamoko bende ok otuo.
Robert Kayanda materogno mar Lake Victoria Fisheries Organization mori kune wuok ne romo mare kod gavana ma Migori Cheleako wacho ni atamalo 14 mag omenda ma imake nam lolwe e pinyno mar Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania koro lal nono nikech iwitogi kaluwore ni ok gituo makare. At regional level, we quantify post-harvest losses at 14%. It is even lost in completely that it is thrown out in. So this is a huge loss. Jolupo mag omena moting'o mago mag dho wadh Masori e kaunti ma Migori osebedo ka yudo lal to aine kinde luoch. Wan kwa kele to wamoye to chieng' ema tuoye. Maka onge chieng' to omendwa no kethra ketha. Kendo koro iloke chiemo mang'owa, iloke chiemb gwen. Kata kamano geno koro biro ne jolupo mag dho wadh Masori kaluwore kod chenro mar keto masinde mag tuoyo omenda matiyo kod teko sitima ma idhi los kod omenda maromo $40 ka isirorogno mar Lake Victoria Fisheries Organization ka omakre kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Dryer is mainly targeting women groups, and the idea is to help in this women group to reduce the post-harvest losses. Wach mar mo omena e kuoyo kata oko kanyo wadwaro ni koro watie gi yo manyasani mar tiyo gi sola mondo otuo omena to kendo otuoe mapiyo. Onyalo tuo omena tan 3 e seche 24. Okelnwa solar dryer. Koro kata koth chwe to wabro bedo gi yot mar loso omendwa no e yo mowinjore manyalo yudo chirni oko bende. Riwruogni mar Lake Victoria Fisheries Organization ma bende siro riwruogno mar IFAD ka opogore kod kelo masinde mag tuoyo omena bende ne ochiwo tiegruok ne jolupo e yore mag rito omena maler mondo giyudi chiro malong'o. Ginyiso wan kata mana kwa ting'o to konego wakete traf, onego wakete gima chwero oko nikech pige maricho ka tuo nyalo donje to omena yudo tuo to ng'ato yudo tuo. Nikech wan wa mama wawinjo pek kabisa kor tuo mar omena. Warwako kabisa gimukelo makadang bed adieri ni nyalo yudo konyruok e yo mar tuo omena to dang wago erokamano. We are going to support and fishers in Sori with solar lamps so that they are able to fish and protect the environment and using this climate smart and technology that is being introduced through this project. Jolupo mag omena bende ni otiegi e yor lony manyasani ma ginyalo tiyo godo kata e manyo chiro maber mag omena. Puonjowa maber kata kaka wanyalo yudo market maoko mondo wauso omena moloyo kaka wauso sani. Huu mradi umefinance utengenezaji wa application ambayo inaitwa eFisher app, kutengeneza chatbot ambayo itawasaidia hawa wavuvi ama wafanyabiashara wa samaki kuweza kupata taarifa muhimu. Inawapa mwongozo wa masoko yako sehemu gani ya uzaji au samaki wadogo na samaki wengine. Nyaka sani jolupogo mag omena dho wadh Masori koro keto mana geno margi kuom chieng' e tuo omena ka bende kinde bende koro koth nitie gibedo kod pek e tuo omena. Igeno ni chenro machal kod mae koro dhi konyogi e wechego mag tuo omena. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa kanyo ni Hope Ligami, jawala e kaunti ma Nairobi, obedo jaloch mokwongo e tugo mar Geomoshe na Shabiki Jet X ka oyudo omenda maromo $250,000. Hope matugo kinde ka kinde e shabiki.com wacho ni osebedo ka oyudo loch maka kod kacha e tuke mopogore mag Shabiki ka ong'iyo mar jiwo ande kod omenda moseloyo ndalogi duto. Tugo mar Geomoshe na Shabiki Jet X nigi mich maloyo $2 million ka jatugo 10 bende yudo $50,000 odiochieng' ka odiochieng' ka juma tichiwo $250,000. Pigiwa nikiwa home. That was a phone call from Shabiki. Ndio nikaambiwa I'm the winner for, that is the weekly challenge. So I'm the winner for the Geomoshe na Jet X campaign. And I was really excited about that. I've been betting with Shabiki for quite some time because nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about the betting and stuff, and so I've been doing that consecutively. Other sometimes I've been participating in this to random challenges, promotions, campaigns. So actually this is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. So for this the $250,000 this time, I can say I was incredibly fortunate to win this huge amount. Geomoshe na Jet X campaign niliona social media because I'm an ardent fan wa Shabiki, so I follow them closely on all their social media platforms. So that is where I got wind of the promotion and I hopped onto the challenge. Nilieka stake ya 50 bob
Na actually sikujua itakuwa na the highest multiplier, so I was lucky. Donja ni weche mag tuke ni jakeno mar Gor Mahia FC Dolphina Odhiambo landa yanga ni obiro laro bedo jakom mar klab no yiero mabiro. Kotwak gi jofuambo mane odiochieng' achiel tok jakom Ambrose Rachier bende lando ni obiro nuoyo lwete kaka jakom. Dolphina wacho ni komiti mar yiero manolandi gi Rachier ok en go gadieri. Wacho ni IBC kende manyalo tiyo e yiero no malong'o. Yiero mar Gor Mahia ochan tarik 13 dwe manyien e alap manyayo Indoors Arena. I am very much abreast with the challenges in the football industry, and I am ready like you cannot believe it, to face the challenges. I will not run away from them, because leadership is about being at the forefront, showing direction and showing proper guidance. I would even prefer the sports registrar to give us a committee, because now you can imagine you're the candidate and at the same time you want to be the referee. How does that work? You get? These people should have been vetted. They should be vetted by the AGM. Now you see the AGM and the elections are on the same day. Team maduong' mar Kenya Harambee Stars owuok pacho ka ndio kinyi makawuono ka gidhi e boma ma Abidjan piny mar Ivory Coast motelo ne tugo mar manyo tiko tuke mag pinje duto e kindgi gi Gambia. Team no biro yudo sir mar jotugo mamoko mabiro riwore gi jowetegi e boma ma Abidjan bang' rem chopo pacho ka ndie tugo ne klepe mag e pinje maoko. Stars biro rakore gi team mar Gambia mitayo gi kocha machon mar Gor Mahia Jonathan McKinstry chieng' tich ang'wen kapok gibago tugo machielo e alap manyayo chieng' Jumapil e kindgi gi team mar Gabon. Maendi biro bedo tugo mokwongo ne kocha manyien Benny McCarthy. Everybody is really looking forward for the first assignments of the year, which is Gabon and Gambia. So we just want to thank the federation, also the new federation, starting with the president, Mr. Hussein, and also our able vice president, Donald Mariga, for making a good, peaceful environment for the players to come in camp and to perform. We saw also the coach, the new coach, believing in a lot of players. He called up a good number of squad, and everybody is really looking forward to these two fixtures. Wasodhi yumro machuko duogo twageno ni Professor Tom Ojienda Senator ma Kisumu biro bedo kodwa ka mondo chak go mbaka chenro moro mar duol kidieny mar ariyo to kapok wadhi to aneno ka oro te maruka ndio imore Trevor Polen ka wuok Kisumu ka Julu aneni ka wan gi dawa gi nyithindo ero kamana inya Polen Ramogi mora kan Nakuru City ma Edwin Oweti ero kamana inya Ramogi ma Grandi Ndera ka wuok Kanyada Trevor pinyo tueleso. Okay, Ramogi TV Trevor sani siasa ma wa Kenya ka ndie kiketrie te band gichikre ka ongogo ma ndio tisting oganyo mar Rapogi kamana inya Trevor ni maler wa mor ka kikelonu habari an Pastor Mundio tiche mar game onyinyore mos na jaoda maero Sara Atieno mano nyaseme kamana inya ma ndio Nyaringa Alfred Manyaringa Alfred awinjo news makare ahinya kanungoe Karungu kamana inya odugo bang' daka matin kikedhi mabor ahinya kodhi ng'iyo ka professor osechopo ka pok to biro twarite Professor Tom Ojienda Senator ma Kisumu kochopo twago kode mbaka e chenro mar duol. Ushi nonoke en min prince kata matin. Endo koyo nyathi matin maonge ketho kende. Halina kwa iwe timri kamae. Your smile.
Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegeme. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakuwa a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, una 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Munditwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantere Ginyadi, Chemo Mantere Gimit Nyowoyo. Namni, wantere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantere gi prawns, wantere go kela, wantere gi oyster, wadan mondo waket gi mesa, wapunjere kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic temiola, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetire koda chiemo mamoko magingere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi dutote wakeluni e chenoni mar tedo gi chiemo. Indulge in that moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Nyakibed king'eyo ni ng'ama yiero ka ng'ato mondo obed ng'ama miyo en mana Nyasachwa. To kata kamano eno nyalo loko ni gimoro amora. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Ok an emasechiko. Beduru giteko, kendo beduru gichir, kik uluor, kik kweduru, ni maruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru giteko kaka skiza tune mari, di star 811 star 414 hash. En crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok, yo mayot. To en kod a lot of protein. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina-introduce Ligi Kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto.
Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Kapak Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ndichaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duongba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kicho. Waduong ne polisi. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Erokamano kuom Ramogi TV kaendie koro wadonje kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama ogoye mbaka gi wendo Modhi Alman kod West Studio ka Professor Tom Ojiende en senator ma Kisumu. Erokamano anyako miwa seche gi Prof. Erokamano Trevor. Wachaka ne ogirimiti mowinj man okete kogno gi ODM gi UDA ni. Ng'eny jopiny wacho ni nitiere gik mokete iye kanyo to onge kaka inyalo pimgi. Achiel kuom gi en ni nengo mar ngima onego duog piny. To ok owachi ni oduogo piny karang'o. Tango girima dhi dok piny. Ogirimiti ni binen mana marumo wang' jopiny. Trevor, erokamano kuom luonga e chenro mar duol mar Ramogi TV. Kendo nanyisi ni mae kuongo nabiro ka pok to nabire duol ma pimo wach gi jopiny. Warwagi. Erokamano. Mokuongo daher wacho ni ogirimiti kata agreement manotimore kind UDA gi ODM ne en agreement mane olengo gik moko 10 point agenda, kendo achiel kuom en weche mag duoko ngima piny. Duoko ngima piny en ni bero economy kata bero uchumi kata ngima masani mondo wayud kaka waloso gik mosebedo ka tek e piny ka, ma en nengo mag gik ma jo Kenya tiyogo odiechieng' kodiechieng', nengo mar mogo makoro bosedok piny, nengo mar unga ngano makoro bosedok piny, nengo mar sukari makoro bosedok piny kang'iyo giga mokalo. Kendo mar ariyo ne ing'iyo ngima mar nengo mar dak. Ing'eni gik moko kaka mo chiedo, king'iyo nengo ma higa mokalo gi nengo masani tido ka nengo nitie mopogore. Lakini aswa gima ne ODM dwaro en ni donj e winjruok gi UDA e yo moro mar nyiso jo Kenya ni telo mar piny nyaka obed telo momako kabinde te, nyaka obed telo momako konde te mag Kenya. Ok ni telo mang'iyo oganda achiel, kendo mang'iyo oganda mong'iyo weche mag siasa to kong'iyo weche mag ngima mar japiny. Koro miyo king'iyo agenda go eko te, wachak agenda mokwongo ne waneno ka ndalo mane wayalo weche mag Rigathi Gachagua, nikech anto nan e Senate anayalo kendo an okinde
an achiel kuom okili manochung' matek e weche mag yalo loso papers kata karatese moter modhi National Assembly mane Mutusi okero ka nan kanyo kama iloso gigeko bang'e wadhi wayale owuok e National Assembly obiro e Senate nan kanyo bang'e odhi e court kendo pod wan e court wayale nyaka sani koro mian asebede kidieny didek asebede kuonde geko te kachakre loso gik manotero Rigathi Gachagua dala koro en wach mang'eyo maler but mar ariyo ineno ka Rigathi wuok sani eri ODM oseyudo ministers 4 wayudo Paranya wayudo Mbadi Joho gi yes as in fact gina beach gi Wandai gina beach koro mane mokwongo nyiso ni ka wadhi mbele ang'eni sani eri Raila Amolo Odinga kata baba sani tieko consultation kata winjruok gi jo siasa moko mondo ng'e ni weche mag permanent secretaries mako idhi yier gieki kech ng'eni odhi yier over 12 idhi mi jo ODM 12 mokalo 12 komiwa 12 gi ang'eni sani baba consol kata winjore gi kidienje groups mopogore opogore kaka odhi chiwo lemo gieki ne jokanyo kech ng'e Raila Odinga to en ng'ama ng'iyoga kamo ai kende ok ong'i joluo kende ong'iyo party te ong'iyo Coast ong'iyo jo Western kata jo Abaluya ong'iyo Kisii ong'iyo Central Kenya be jo ODM ong'iyo Meru ong'iyo Kenya mangima to lendo ni nyalo time maber ing'ie lendo bado ochiegni Trevor en gimo chiegni gini weche mawacho timore ga dong miya penji ni en karago ochiegni kabisa en e winjruok mogik gi kaka owinje gi en e winjruok mogik kendo ineno kawuono ka Raila oromo gi leaders mag Vihiga oseromo gi leaders ma Tana River osetimo consultation monego bed ni jatelo moro amora timo kadwaro take decision kata kadwaro wacho ng'eyo ni mae kako onego tim osetimo ndi kendo osetemo ndi nochako mana gi Nyanza osewuotho e assemblies odhi kuonde moko odhi Western odhi Coast osedhi kuonde te koro nonro ni nyiso ni koro sani gichiegni chopo kama koro giyiere gi His Excellency Dr. William Ruto to ibro neno ka yiero mogik makoro ibo yiere PSS gi miwilo kendo miyiero bro reflect face mar Kenya bro nyiso ranyisi mar Kenya kendo bro keto kabila ka kabila kata dhot ka dhot e telo to mano dhi duoko ich wang' ma jopiny nigodo piny nikech achiel kuom gik moko manie ogirimiti kanyo en duoko ich wang' ma jopiny to ich wang' no to pod nitie nyaka sani ich wang' mar jopiny gima nomiyo kwongo en ni ok ne nyabedo ni dhot achiel ne nyabedo gi ministers 8 kata 12 ndalo cha to dhoudi moko ne onge minister kata achiel mano ne koso ich wang' mar gima ne kelo ich wang' kendo ne ni kidienje moko kata grube moko kaka youth kata joma tindo ne onge loch ne gionge e sirikal mano nyaka wachi joma mine onge sirikal moromo be ne nitiere groups moko mane onge e sirikal kata achiel koro paro ni ich wang' bro dok mana piny but ich wang' gima kelo ich wang' mogik en nengo mar ngima makoro wacho mano cost of living no makodok finance bill nokelo ne dhi kelo cost of living bedo malo Raila Amolo Odinga nyicho wuoyo weche ariyo kendo wuoyo weche mag usuru mar udi nowuoyo weche mag shabe nowacho ni sirikal mondo tem one ni SHA tiyo mabe pod ok ti ma otiyo kuonde moko aneno kotiyo maber ti kuonde moko ma ji wacho ni ochulo matin ok ochul mang'eny kaka NHIF mag gik makoro kaka bunge bro loso kendo kaka jotelo gi bro loso magini SHA chope kiwango kata golo pesa maber kaka NHIF golo mondo kik bed ni ji neno ni SHA nitiyo to chulo nengo hospital matin to contribution ting'eni kuom SHA contribution joma nigi chudo gi piny
golo matin molo joma contribution gi ni malo. Okay. To kod ng'eni jomalo be ng'iyo ni nyaka obed gi balance moro, ok ni joma yudo pesa mang'eny chulo mang'eny ahinya. Kendo ywak machielo en ywak mana nyisi mar ji wacho ni weche mag kata maudi miuso gi be onego bed ni duoko pesa migolo piny contribution kata pande mag weche ma ibo losi mondo duok. To weche mag ndicho bende no wuoye kata abductions. To sirikal osewacho gini gite ni gin gi kianga mamako ji. To ere kaka koro gidhi duoko weche mag ndicho piny ka gi kianga mamako ji? Ing'eni weche mag meko kata ndicho miwachogo to stop a doorstep mar IG mar jatend police. Koro nyaka oneni officers ge be ok odonjo weche mag ndicho miwacho mag mako ji. Kijende manomaki moko nosewe moko ti mano ito ngimagi mano nokelo to apani weche koro osedok piny kwa chopo sani. Weche mag abductions osewinjo kodhi an vice chair kata jalup jatelo mar committee mar security e Senate. Tang'e maber ni kuom memorandum mwayudo kata weche mwayudo weche mag ndicho ge kodok piny miwacho nikech notimore ndalo ma dwe mar 6 higa mokalo ndalo mane Gen Z obiro mano ketho gik moko mantie dhawo mano wuok cha nikech weche mag cost of living ndalo ma finance act. Koro mago apani sani dok piny kendo ang'eni riwruok mar ODM gi UDA no biro bedo maber nikech mage weche achiel kuom weche miloso mondo kik wabed ni sirikal en sirikal mantie to bo mako joma tindo be mano ok en gima ber. Nyaka sirikal bed ni sirikal en sirikal moriwo ji te mang'iyo joma tindo joma dongo ng'iyo welfare mar ji te. Wadonja ne weche mag siasa. Raila dhi tiyo gi Ruto higa mar 2027. Nyaka sani eri ang'eni ogrimiti wacho ni gibiro tiyo nyaka sani mondo gi-stabilize Kenya nyaka 2027. To kan kaka nene ka gitiyo maber biro bedo matek mondo wabed gi ka gitiyo maber magiloso Kenya taneno ka kata 2027 Raila nyalo mako dwe tuto ka gitiyo maber magiloso Kenya. Ka ok otimore kamano teka paro nyalo pogore. To kaka nene sani kaka neno kodhini taneno ka gibiro tiyo kendo gibiro bedo achiel kata higa 2027. In nisechungi Ruto chakre chon mabe noluongu ni andhoke. Kar jakom Raila Amolo Odinga wacho ni koro opiem gi Ruto moko chung kode. Ng'amede sero. Trevor Samoei penjo jumatek. Apa ni siasa ing'iyoga siasa makawuono pogre gi makiny. Koro ka siasa olokore ka sani watiyo matek ma loso sirikal wabro chung sirikal modeliver. Lakini siasa en gimo kinya wacho nyaka chieng' chop. Sani an e party mar ODM. Koro ODM nyiso nyaka lu gima baba wacho nyaka lu yore ma baba timo sani nikech an a member of ODM movement. Ka wadhi mbele 2027 wabro neno kako bro chung nikech ing'ama ba 2027 abro chung governor ma Kisumu. To abro malaro ticket e ODM no. Wabro wan makanyero be mone iye sani watiyo ne jopiny. Aparo ni Trevor gimoro achiel manyaka wachi ni ka wachopo 2027 be ji bro wuoro nikech sani watiyo ne jopiny. Japiny be bro mana ng'eyo ni ng'ama otiyone motimo tich maber mokonye ema bro miyo kura. Nikech wan obro ng'iyo ni japiny obro nyiso japiny ok en party kende. Ok en aja UDA kata ja ODM. Sani to UD gi ODM koro tiyo pamoja. En ni ang'o mitimo ne japiny mibero go ngimane. Emomiyo an gima nyalo wacho en ni riwruok mar Raila Amolo Odinga gi Ruto ni made kele ber ne jo Kisumo gi jo Nyanza gi jo Kenya e yo moro makoro 2027 ji bro wacho ni sirikand ni eri osekonyowa. Sirikand ni omiyo wan maber moloyo kaka ne wantiere ndalo mane giriwore. Ponono ni iwacho maber ni dhi chungi otiko mar ODM. Ponono ni ok yudo otiko no e laro kom mar governor ni. Idhi bede ODM go sidhi wuok. Anyalo mana koso otiko no ka ok wadhi nomination. To kani wadhi nomination Trevor abro yudo otiko no.
ka wadhi nomination ma japiny ema wuoyo ni japiny Trevor, ang'e kaka kinda gi japiny, ang'e ni atiyo ni japiny kendo pod abiro tiyo. To jomodong' mularo godo kom mar gavana ma Kisumu ni, ang'e ni jogo ok nyal chopo kama nitie e tich matimo sani e Kisumu, kendo tich mapango timo ne Kisumu. To ka siasa wuok makoro ji timo campaign, Trevor, campaign wabiro timo, campaign wabiro timo. En campaign machal nade? Nikech en campaign. Gima penjo ni ere adita mibiro go. Ka ok ayudo, ipenjo ni kok ayudo ticket mar ODM. Abiro yudo ticket no. To kok iyude to? Abiro yude. Kata gini inyalo yudo to inyalo koso. Kok iyude to idhi bedo gi ODM kosidhi. Ka ripo ni antie to abiro yude. Ing'e ni malo mana manyo Senate ni penja penjo nanyisi nabo yudo ticket to ene manyisa nabo yudo ticket nero. Okay. Inita rita. To ere kura mibiro ge adita mari, ere stronghold mari, nikech kang'iyo kaka jomularo go kom kaka Adumo Wuor Nyakach te ni kode, in ere mibiro go mokwongo, en Seme, en Nyakach, en Nyando, en mane? Teba ken in ya Nyakach kanya, nikech Nyakach andingo panga Kasai. Nyakach ka nene maber to Nyakach obro mana poge diere. Ipoge Gaduma no ma poge diere. Abo poga Nyakach ne diere. Nikech ang'o? Tabo kelo ni Muron, tabo kelo ni Nyando, tabo kelo ni Seme, abo kelo ni Central. Ana chung kuonde te Kisumu County. Amanyo kura in all the sub-counties ma Kisumu County. Ano ka discriminate na akanyi. An aja county. Nikech Trevor nyo yisi ni anadak Muron, anadak Nyando, anadak Town, anadak Nyakach. Tanyumbu Kajulu East Bay. Koro anaja county. Semi bane giwele. Koro anamanyo kura e Kisumu te. Okang'ini ane sub-county achiel. Koro joma dwaro kura sub-county achiel go, to mano giwa bro pogo kodgi. To ka pogo kodgi te kaka bro yombogi. Korka ODM koni nitiere jotende machung' ila Adumo Wuor giri mano ja od bura ma Nyakach. Korka UDA koni nitiere ko joko moko be machung' kaka Ken Obura giri. Ionge gi kibaji moro ni diere ka endi nyalo bedo ni inyalo renge diere mi anono Kisumu. Okboga ka anono. Nan gavana, anono yo ma. No, ke yudo kom mar gavana. Ok ayudo kom mar Otiko. Nikech Otiko nitiere ODM, Otiko nitiere UDA. To nitiere jomo osewacho ni gidwaro. An e ODM, to I can tell you na bo yudo Otiko mar ODM. To ka diponi komi ng'ato to komiya, pod obro chung'. Kendo obro, kech gima impora ni wabro support Raila Amolo Odinga, gi kamo chung'e, to abro manyo kura ma jopiny, ke jopiny te mago kura. Idhi chung' independent koko migo? Trevor, abro bete debe mar governor mar Kisumu County, kendo I believe ni jopiny bro yiera governor mar Awuoyo Kisumu ka ahinya nikech ang'eni weche osebedo ka timore mang'eny. Achiel kuomgi en Dr. Ben Aete ma laro kom mar Kisumu Central. Njo otuge gi lweny mogoye hera CCA hera Nyalenda. Lweny mek siasa mang'eny iriema Kisumu ni iniwache nang'o kaka seneta? Trevor, siasa nyaka tim gi kwe. Siasa nyaka tim gi hera. Siasa nyaka tim e kanya achiel, kendo gimoro ni wadu ok par kaka iparo. Ok onego bed ni koro ikelo fuere kata dhao e siasa. Mano makosa. Joma nogo Bernard Aete notimo marach, joma nogo Swai notimo marach. Mane ok kaka itimo siasa. Siasa en idhi e bunge kaka timo ni, iket weche mag pur, kaka ket weche mag pur. Wasetimo sugar bill, wasetimo sugar act, watimo weche mondo joniang' oyud yo magiyudo go kony. Weche mchele na tere bunge kawuono saa 9. Weche mag osiptendewa kaka tiyo asetere bunge. Osiptende maero, Makombewa, ma Nyakach Papunditi, osiptal ma Kisumo, ma General Hospital, gi ma Jaramogi. Jaramogi koro bedo 6 level 6 kata para state. Mae gik madwaro. Osiptal ma Maseno. Nyakwa ng'i ni to jowa ere kaka ngimagi nyalo bedo better. To siasa mar dhao, siasa mar inyruok,
gi tong'o ji ok en siasa maber nikech ok okony jopiny. Siasa maber en siasa mar dongruok ma walosgo ndeche ka koro nayudo ndeche mang'eny waloso Nyakach ka mwang'iyogo ka ndara wuok Muron luwo center koro wuok ochomo Kajulu kong'ado Miwani. Mane siasa mwadwaro. Contractor is on site. Mane siasa mwadwaro mar engagement. Wadwaro siasa mamedo ji ngima, mamiyo johendni pesa. Kaka en watimo nyowa na chuodho, wamiyo johala pesa, wakonyo jower mabiro malo, wakonyo jopur, wakonyo mine. Sani koro nwachiwo seeds kata mikomo mar pur ema timo sani. Akawo pesa na $1,300,000 amiyogo ji, ang'iyogo seeds, kodhi mamiyo mine mok nyal. Mane siasa maber. Kech kata koyieri kata koyieri tisekonyo ji, itieko. Tiwacho na oyiera akonyo ji taweyo. Mane siasa maber. To un kaka jo-Nyakach unyalo bedo piny muwinjru nikech asenjo siasa moro kono ni gavana nyalo biro Nyakach. To untie ji mang'eny. Intiere ka Dr. Matthews Owele men deputy governor nitiere ka, Adomo Wuor men jaod bura ma Nyakach bende nitiere ka. Unyalo bedo piny muwinjru ni to ng'ano machung' gavana Nyakach ka koso gini tulare alara maonge winjru. Ka wabet ji adek ni wawinjore jo-Nyakach to wach ni gavana Nyakach apani aboyudo kucha Duma. Mok ni ine mibro gone kura. Gite kidin gi en ng'amo osetiyo malowade. En osiepa. Donge nosetiyo gini ma koro dhi 15 nije ke chako. Aneno kanya yudo kuche, kuro manande kura riyo to. Usiga wewe giyare. Mar Matthews Owele to keja yudo. Majido kanya yudo. Nge chango. Kuro Owele tingeni en osetimo tam sariyo as deputy governor. Ing'eni leadership ka samoro be ber ka iwe joma nyien biro donjo. To timo gima mopogore. Building on the legacy mar Professor Nyang' Nyong'o would be similar or chal gi building gima Wilo timo. Wilo gi Nyong'o tiyo 10 years. Koro Wilo setemo higni 10. Koro gima nyatimo opogore onge. Gima timo en gima Professor Nyang' Nyong'o timo. Koro wayude kendo lwedo mopogore. Manya tero Kisumu to another level. The level ma wacho en niya. Wabed ni ok dongruok ok en mana Kisumu, chuny Kisumu. Dongruok odhi e gwenge ma Kisumu ma oko. Wane dongruok Muhoroni, wane Kombewa, wane Katito, wane Sondo, wang'i malo kata mana Apoko ki Anding'o Panga kuchocho. Ka Katito dongo ochomo Papo Nditi. Ka wadhi Kombewa be dongo ochomo giko mar Kisumu County. Wang'i centers mopogore opogore. Wang'i nyakoko. Achuodho mane kuonde mwang'e nikech wang'e ni wanyalo tero dongruok e yo mane ma wa move go away from the center ma en Kisumu town. Wang'e centers Nyalenda, Obunga ka nyalo yudo dongruok be. Wang'e ni wanyalo kelo industries kata kuonde ma kijende wanyalo tiye. Walos chiche wabe maber. Ok chiche mane Kisumu kende. Walos chiche maber Muron, walos chiche maber Chemel, walos chiche maber Sondo, ma jowa nyalo timo ohala e yo maler be. Waket pes e yore mag ohala mondo jowa botigo. Waket pes e yore mag joma tindo ma ginyalo kwayo be gitimogo. Ok ni gina jomok ti. Magi e paro manyien manyaka wabedgo kodwa change Kisumu County. Un kaka jo ODM manoango dhi e sirikal ndalo mokwongo noluongu nyinge mang'eny ni andhoke ma bende okel nyaka cases moko ni onego bed ni golu e ODM. Kes gi pod dhi mbele koso koro nong'wonnu to useyudo oboke moyiedhi manyiso ni koro wach ni owe koso pod ji koro ling'. Trevor cases norumo te ne walayo cases go chon. Chon owit gi chon. Wan jo ODM te. Andhoga kata andhoke maniwacho go niwacho ni ne wakao yo mopogore kech ne wawacho ni sirikal wawe oti. E gima ne wawacho kende. Sirikal we oti, wa William Ruto oti, wakonye tich. Tiwacho ga ni nyando doke wang'e. Kendo mana joma ne wacho ni wandhoge makoro ni kodho. Koro wane kanya chiel. Wan ng'eni wano joma bichuny gi laro kwa lare
okeno kwa wuoyo marach. Wan watiyo kanyachiel anda Raila Amolo Odinga. An pok winjo dhoga nawacho na yanyo Raila, nawacho ni rach. Hapana. Wan policy oriented, kendo mana ndalo go kama ne watimo weche mag dredging. Inyaparo Kabonyo Kanyagwal ndalogo wayudo trucks magen waes mopuro trench mogengo pi Kabonyo Kanyagwal. Sani wang'iyo the bigger picture. Wang'iyo dam maduong' minyalo ger mondo geng' apaka kata mondo geng' floods kata pi mapong' mahinyo ji. Koru Soin Dam. Mani gik masebedo ka lobby e Senate. Asewuoye ding'wen. Asewuoye weche mag medo kata bero pur kata ngima ma japur. Koru Soin ni dhi duogo. En wach mosewachi. Koru Soin osewachi kendo osekete pesa kendo en project man osekete possibility studies no tim en gima nyaka timre. Mani wabro konyowa. Koro nyaka wariw paro kaka jotelo. Onya chakore karang'o? No, dong noseket pesa mokwongo. Nowachi bok incremental boket budget ikete mondo chakre. Tene mobro geng'o flooding mar Kisumu County gi mar Nyando piny Jonyando. Weche mag kuonde ma pi tero kaka puothe. An asetero equipment during that time ndalo mane iwacho nwa gine cha. Equipment moyawo aoche moko ka puothe mane pi tero. Kisumu East. Ma jomoko nokeyo. So asetero weche asetimo mang'eny kata mana yawo aoche moko achuodho ma en kano aoche moko mane talo ketho kuma ji opidhe cham. Asetimo mano Gemra ebe. Wasiyudo nderni mang'eny ma sirikal osingonwa kata ndalo mane wacho ni wabalo ni wan apani Trevor gima duong' en ni siasa lokorega. An abire siasa for the first time. An ga president mar Wakinde e Afrika mangima. Abedo president mar Wakinde East Africa be. Abedo president mar Wakinde Kenya. Siasa tero nyore kadonje. Tang'eyo ni siasa nigi luorruok moko. Ema luonga ni krankum mar siasa. Siasa lokorega. Siasa wichorega. Atache gi kore okinyal ng'eyo. Olokorega. Omiyo warito ga ibet mos irito. Ne wan kodi, ne apia kodi gi Sifuna osiep. Ma isi Sifuna ibro lokore. Dong no lokore. Lokore. Kada ya no siepa ma tie mjumbe mo siepa macho na wacho koso ka wacho. Dong na wacho. Dong na wacho, dong no timore. Koro miyo nyaka wadhi mos e siasa ni. Wabed strategic. Kik dho wach mang'eny ahinya. Watimo mos ka wadhi. To gima duong' en respect for leaders. Wati pamoja. Wa respect Raila Amolo Odinga. Wa respect William Ruto. Wa respect leaders wati kanyachiel wager pinywa. William Ruto nyalo timo tama achiel kende. I think Zambia piny ma mano setimore, Malawi ananeno mano kotimore, Zambia eno kamano timore. Otekga mar yombo incumbent president. Otekga matin. Otekga nikech incumbent president bedoga no yiero ji mang'eny. Jomata yiero kong'e sirikal maber yombe tekga. Maduong' mogik en ni kotiyo ne jopiny maber to jopiny bro yiere. Koro again mondo oyomb William Ruto ok en gima yot ahinya ka wadhi yiero ma 2027 nikech mano be tek ndi nikech mano nyaka be ni en president ma ok otimo gik moko mabeyo kata dichiel. Jopiny ok mor te. To so far kanyalo wacho Trevor. Sani kaka Raila oriwre gi Ruto ni, aneno ka percentage ma jopiny mamor osedhi malo. Kendo kata ka ing'iyo region ma Kenya, region ma ok mor kende en mana region ma Central. Koro ok ang'eyo ni to, of course, Eastern, parts of Eastern, ok ang'eyo ni to ere yo ma joma pango loyo William Ruto go pange
for 2027 bro bedo matek. Gibedo matek. Wach mogik miwere godo jopiny na kakoro tiyo. Trevor, an daher mana wacho ni wagouru siasa ka waherore, daher nyiso jotelo ni waherore, to vijende ma support josiasa be obed kong'eyo ni siasa ok e giko ngima. Nitie siasa to nitie ngima. Koro nyaka ieri gi jowadu, kik itong' nyawadu, kik igo nyawadu, kik ja siasa mi ikosana gi jawadu, kata ikel dhao miny wadu, kata mikaw ngimane nikech siasa nolaro siasa. Nikech kinyne ka jomu goru negi olokore. Mana ka Nyakacha wacho ni ka koro ng'ama supporta Gadumo kata Willy odhao, to kiny wawinjore ayudo muchgi te. To koro an madong' kenda chung'. Doni ka jokoyo inyore. Ang'omi inoke jamiyo gi ombulu gini magidong ka gichudi ni do. An ang'e mana ng'iyo osiepe ga moko ndiyo na gosha ng'egi. Koro nyaka par na gini samoro kik igori matek nikech kata ka ng'ato we siasa itimo nang'o. Ka ng'ami chungo cha we siasa itimo nang'o. Ka joma support Dr. Ron for governor, Dr. Ron decide ni an koro aweyo adhi central. Gibo timo nang'o. Okoro gibedo osiepe ga. Koro wagaga siasa maber maler maonge gitabu. Ka joma support candidates moko wacho ni koro wawe ne prof. Donga bedo governor. Mano prof. Mano kama ndio chinru mara duol mano Professor Tom Ojienda senator ma Kisumu ero kama nanya kwa miwasi chiki. Bas mane kama lori chinru mara duol an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga Nyakachi deno Ombija taya nyakwar guom ocha pesa. Sadek dadi kule madhibiro. Ero kama